Pakruoth jikwara mogiro kama na jogo ketera mogi TV ka une wang sai chenro moro mar duol kama ngisi weche mosebedo katimore pacho ka wantiere ka gi Elizabeth Otieno Nyarugenya kaka jaloko marwa. Bang'e wabrogo mbaka gi Dr. Matthews Owili. Dr. Matthews Owili en jalup governor ma Kisumu. Wadhigo kode mbaka e weche mag siasa ma Kisumu. Kopogore gi mano wadhigo kode mbaka e weche mag siasa mar pesa mar ndara. Jatend piny Kenya William Ruto osewacho ni pesa mar ndara ni kaber onego odong' gi sirikal mani malo. Gin giwacho ni pesa ni onego dhi e county. Ang'omio tire yuarruok e wach mar pesa ni en bilion 10.5. Ng'ano manyalo tiyo gi pesa ni maber e weche mag ndara. Gin counties koso gin telo mar sirikal mani malo. Mane mbaka mangu magodo weru winjo pachiari adeka uchiel nono kaka inyalo yudowa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga Jonyakachi dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Magi weche manyien wawango. Tukatuanga jiwe zikatoka, tukapata mama amefinywa chini na watoto wawili. Ji auchiel owito ngimagi kaluwore kod koth mapek manyochwe gwenge mopogore opogore pachoka. Further details regarding the funeral arrangements will be communicated in due course. May his soul rest in eternal peace. Ward Makari Obangi North nigi kuyo bang' jaod bura margi mar Ward Joel Munuve tho apoya. And we have managed to rescue 57 persons in this church, ambao wengi wanachukuliwa hospitali waende wafanyiwe uchunguzi. Taka kwenda hospitali wakasema imani yao inatosha, na kama ni kifo Mungu amejua, hiyo ndio njia yao ya kwenda mbinguni. Obila reso jotuo 57 mosebedo ka manyo change kanisa mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah Manirongo, Migori County. Ikruok dhi nyime ne ik mar Papa Francis mochan ni timore chieng' ngeso jumani. Ochaki weche mag kuyo maenyo chuny ni ji auchiel owito ngimagi kaluwore kod midhiero mar koth mapek manyochwe gwenge mopogore opogore pacho kae. E kar dak ma Mathare 4A e boma ma Nairobi kae ndi miyo kod nyithinde ariyo owito ngimagi ka kuonde dak ma Mukuru kwa Ruben mani Jogoo Road kod Likoni Bridge mani Mombasa bende oula okele tho. Cynthia Onyango ni kod ler mar wachni. Kar dak ma Mathare 4A e boma ma Nairobi, jodak tinende ochiwo kod tich ma ok gipango bang' koth mapek limogi kendo kelo masira. Jirende mioni wacho ni ne giwinjo mana ka gimoro lwar matek, to kane giwuok oko mar rango gima otimore, ne giyudo ka kidino mapek odhanjore e od miyono. Nikiwa kwangu nikasikia simu inalia ya jirani ya hapa. Akaniita kwamba akaniuliza mtoto wake ako kwangu, nikamkubali ndio. Alafu akakuja kujileta, akabeba mtoto na akaniambia pale kwetu mawe imeshafinya watu wa mama na watoto wake. Tukaanza kung'ang'ana na jiwe. Tukatuanga jiwe zikatoka, tukapata mama amefinywa chini na watoto wawili. Hakukuwa na kichwa haikuonekana. Sasa akabebwa wakaenda. Baadaye tukapata maini yake iko hapa, ulimi na bongo mafuta zikiwa hapa. Jodak wacho ni mioni poden ng'ama wendo kuomgi kalura ni en ng'ama nyocha eko chako dak kanyo kod nyithinde ariyo. Mtoto mkubwa alikuwa ni kama 3 years na mdogo alikuwa ni mwaka moja. Bado hata hajakaa hapa wiki mbili akiwa hapa. So bado hakuna mtu anamjua vizuri. Lakini jana ndiye ameshinda hapa. Hata ametembea akitafuta kazi ya hoteli hapa kwa barabara, akitafuta sasa vile anaweza pata kibaru. Kumbe Israeli ni kama alikuwa anapigia watu kwa heri. Mimi nilisaidia tu kama mtaju, kama ni mimi ningekuwa hapo chini, pia angefanya kama mimi. Angenisaidia nitoke hapo chini, niache kukanyangwa na watu na niendelee. Kautel negi kod MCA margi Abela Tito, jodak ma Mathare 4A, kwayo sirikal mondo tem kendo chopnegi kony madwarore. Sani nyaka sani onge simu mwaseyudo kaka leadership gi program maber kaka idwa kony ngima jomodong'. Koro ana kwanesho government mondo ging'e maler kabisa ni Utali Ward Mathare 4A wan be wana mana jo Kenya. Gimany kaka ginyalo konywa kijiji ka mondo wambe wabed nikech mae kama wadake. Kama chielo, obila okwanyo ringre moko adek e kuonde dak ma Mukuru kwa Ruben, Jogoo Road e boma ma Nairobi, kaachiel kod Likoni Bridge mani Mombasa,
maduto ichich ni pio ula oywayo otieno manyoro. E kar dagno ma Mukuru kwa Ruben e boma ma Nairobi, jopiny kwayo kony mapiyo kowuok kuom sirikal kod jochiw sir bang'o ula mapek mar koth ma ochwe otieno ma piny orugo kawuono monjogi kendo kelo midhiero ne anyuola moheo 500. Anwana tie kango kishiemo kadho gi pi. Anwana tie kango kanindo kadho gi pi. Anwana ngo kisukin ongoi adonki nanga shiel. Pagini jima dongo joya konyo wanedi. Pagini an yakonya nedi atie kinyath mathin ongo kinangin odonki longa shiel kende jewa luoko waketi waya. Gibiwo seyo ne sirikal mamalo kod mar kaunti magiwacho ni owegi lwet nono e kinde ma midhiero onurogi. Kama sisi kuna mtu tunamraumu ni gavana, sababu yeye ahadi zenye anaweka ni ahadi ambaye atimizi. MCA wa hii eneo hata hivi unaona watu wa Jerara, watu wamelala nje wakilia maji, aje Kanyanga hata kujulia watu shida iko wapi. MP wa hapa kutoka ile siku alichaguliwa haje wai Kanyanga Mukuru kwa Ruben mpaka wa leo. Jodak ma Nairobi ahinya to mago modaki kunde maongo hore wacho ni gidak kod luoro kaluwore ni ma e chakruok mar koth kendo giywak ni ponono sirikal ok winjo ywak gi kendo wuok oko mar konyogi. Midhiero dipo ka obedo mang'eny mokalo. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Mukuru kwa Ruben, Nairobi. Tendarita e sub-county Marongo reso jotuo maromo 57 mosebedo ka manyo change kanisa mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah mayudore sub-county Marongo e county ma Migori. Maendi obiro bang' ji 2 monyocho wito ngimagi ka gidhi manyo change kanisa no juma achiel mokalo. Jafwambo marwa ma Migori George Juma nigi ler mar wachni. Kanisa mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah moidore e sub-county Marongo ok en wende it kata wang'o oganda mathoth kalure kod gigo mosebedo katimre kanisa ne e kinde madu achiel mokalo. E kinde manondo dhi nyime ka otende kod ik mar obila ma Jesu mane oike kanisa ne tarik 28 madumra dek marigane, ik mabende mokom familia mag obila ne osekwedo kendo saringe doho kamanya ratiro. Tendarita kwe ne omonjo kanisa ni otieno manyoro kendo reso jotuo maromo 57 ma osebedo ka odak kanisa ne kamanyo chang. And we have managed to rescue 57 persons in this church ambao wengi wanachukuliwa hospitali waende wafanyiwe uchunguzi. Taka kwenda hospitali wakasema imani yao inatosha na kama ni kifo Mungu amejua hiyo ndio njia yao ya kwenda mbinguni. Sasa mnataka sisi tulazimishe mtu lakini amejua imani yake na ameshika imani yake. Chendo mares jotuo ni mane otele kod Commissioner Marongo George Matundura obiro mana bang' seche machuok bang' report mogol kod Tendarita kwe yango ne ji 2 ni owito ngimagi e kanisa no e kinde mane gimanyo chang e yor lamo. No, kweli ningesema kwamba kuna watu wawili ambao wamepoteza maisha, lakini chanzo cha kupoteza maisha hatuwezi kusema sahihi because of the postmortem. Okang' mar jotuo gi ne obiro mana bang' seche machuok bang' familia moro mawuok e kaunti ma Nyamira ne omonjo kanisa no ka gidwaro mondo migi ringre mar wuodgi mane owito ngimane e kanisa no. Ne ochuno obila Marongo mondo donjre wachni kendo ne kawo ringre ni ma otero e kar kano ringre. Familia ni mano wito wuodgi ma en kaka odoyo kata gabano ne opogore paro kama koro nego ike e wuodgi ni. They wanted to bury the brother before we reached there, but fortunately we are just near. They was laid in a particular room, in a certain room there. And when we actually pleaded with them so that we can take the brother to the morgue, they refused, saying that according to the anti-church norms, it cannot be possible. Okunego bedni timone gimora more dende kaka ne gigole kaecha e kaka giduoke ka onge gimora mora ma gitime dende no ere giduoke gi dende te mane Nyasaye ochwego. Nyathi jalni mano wito ngimane ma en kaka Josinta Chieng ma bende osebedo ka odak e kanisa ne chakre tinne to ne oramo ne dwaro mar wuongi en ni mondo oike kanisa ne. No nyisa ni kaponi jogo biro ka koro konyal wuoyo tanyisgi ni nitiere will moseloso ma bro direct kaka onego bedni watimo to gi ana wuon anyisogi but will na onge gode lweta ni pod ne nigi advocate mar kanisa mane nigi will no ero pio nono gi wuok gidhi gi omo polise mokawo ringre babawa against dwacha kane okayie be ok ne gi contacta koro gibiro gi force ka gima mano en koro watgi ahinya moloyo an nyathine man gi lit ni.
Kada beni moko moganda osebiro kakoroseyo kanisa ni mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah. Kalwe kod gigo, mosa timre kanisa ni. Ten kanisa ni kata kama nowacho, ni gigi duto magitimo. Koro gitimo, kaolure kod chik. Tai tunauliza, kwa sababu wanasema sisi ndio wabaya na sisi tuko hapa kwa sababu ya Mungu. Na tunafuata tu sheria ya Mungu na hata ya serikali pia tunafuata. Auanga tuvunji na kitu ikitendeka lazima turipoti kwa serikali. Na kwa nini nyinyi ama watu wa nje ama serikali hawawezi angalia ni nini inafanyika katika hekalu? Yes, Marongo. Adwani mondo ginyiswa nini tegi makanisa miyogi momika wa askari nyoncho hii. Adwani sosipidi ne wasemi yogi 4 days. Wadongi 2 days. Kaponi askecha kunyati golo jomoze ikacha 10. George Juma, Ramogi TV, Migori. Chenro mar riko jatend din jokopere Papa Francis biro timore chieng' ngeso jumani St. Mary Major manie boma mar Rome. Mano dhi timore bang' ka osebagi nyasi mar ik mare e laro mar kanisa mar St. Peter's Basilica kuom ndalo 3 kochakore tich 3 kama jopiny biro yude thuolo mar neno ringre. E thuolo ni jata tije mar Vatican Cardinal Kevin Farrell ema tayo chenro mag log tijno e yor kojolo ka irito yiero mar papa manyien ka nyaka sani Cardinal maok tin ne ochiko oseyangi ni en nie ng'wejno. Simfros Okinda ni kod ler mar wachni. E kineni machenro mag kopo mogik mar Pope Francis osechakore e piny Italy, ikruok mar Cardinal mabiro bedo Papa bende osechakore. Listi mar Cardinals 9 manyalo biro kawo kar Papa Francis osegol. Kata obedo ni Vatican pok ne obedo kod jatelo mawuok e pinje Afrika ywayo geno machiegni e yiero ma higani tok Cardinal Peter Koduo Apia Turkson ma jahigni 76 kendo wuok e piny Ghana bede listi mar Cardinals bibiro yiere Papa. Turkson osebede telo mopogore thuolo mare mar bedo e piny Vatican mano donjo higa mar 2009 kamoting'o tayo chenro mag nyayo kwe kod ratiro kaachiel kod chenro mag kedo kod lokruok mar futo e kor lwasi. Kaluwore kod chike mag Vatican, ng'at madwaro bedo pope ok onego kal higni 80. E listi mogol, Cardinal Juan Jose Omelia ema hike ni malo ahinya ka ojahigni 79. Omelia neno kaka ng'at ma ohero joma ochan kendo hero kedo ne ratiro mar oganda. Bende Omelia wachore ni chon ne ok dwar joma timo here kit chwech achiel, kata kamano noduogo loko pache kendo tinde oyalo mondo joma kamano orwaki e kind oganda. Gie sani otiyo kaka jatend riwruok Bisobe makelo lokruok e kanisa kopere. Thuolo mokwongo kuom higni 45 mapod kwanore, piny Italy ma bende piny moting'o boma ma Vatican nyalo biro yudo Papa tok Cardinal Matteo Zuppi ma jahigni 69 bende bedo e listni. Zuppi ong'ere gi muolo mare kod hera mare mar riembo ndiga ka ohero kedo ne ratich oganda manodar thuchegi. Ng'at machielo en Cardinal Joseph Tobin ma jahigni 72 kendo wuok e piny mar Amerika. Tobin wachore ni thuolo kendo rwako joma timo here kit chwech achiel. Oyangore bende ni Tobin sani nie wuoth mar weyo kuong'. Jolony yango ni ok en gima yot mondo Tobin obed papa mokwongo mawuok e piny Amerika kaluwore kod siasa mag pinje kata geopolitics masani okwako alworago. Joma moko oting'o Cardinal Peter Edo wuok e piny Hungary, Cardinal Pietro Parolin mawuok e piny Italy, Cardinal Luis Tagol ma ja Philippines, kaachiel kod Jean-Marc Avelin ma en Archbishop mar boma ma Marseille, France, kendo jahigni 66. Chenro mar yiero biro chakore ayanga jumbe 2 tok iko mar Papa Francis madhi timore tarik 26 chieng' ngeso jumane. Simfros Okinda, Ramogi TV. Rumbi kod kuyo kwako ward ma Kariobangi North e kaunti ma Nairobi kaendi kaluwore gi tho mapoya mar MCA margi Joel Munuve Kimanzi. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, Munuve oninde bade thuolo machuok bang' kane oring kode e od thieth moro e kaunti ma Kiambu tok bedo gi midhiero e yweyo. Gavana ma kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja bende ochwalo ote mage mag lit e wi tho mar jatelono. Mana kaka boche mar kor polo imo ler mar sulwe gotieno, to oimo sulwe mar Joel Munuve Kimanzi, MCA ma Kariobangi North Ward e kaunti ma Nairobi, okinyi ma kawuono chieng' tich 2 kaluwore kod Speaker mar County Assembly ma Nairobi, Ken Ngondi. The leadership of the County Assembly of Nairobi is deeply saddened to announce the untimely passing on of one of our members, Honorable Munuve, who
is elected member of their county assembly up to date for Kariobangi North Ward. He suddenly collapsed and passed away earlier today. Joel Munuve mane odhi ataro kod mbi mar siasa e yiero maduong' mokalo kendo luoro jachung' mar ODM e ward maduong' bura mar ODM nie kod mbi malach ka ochung' kod otiko mar Independent onindo e bade okinyi ma kawuono bang' bedo gi midhiero e gamo muya tok chopo e osuptal mar AAR Kiambu Road. MCS mag County Assembly ma Nairobi ywak ni tho ma Joel Munuve omayo County Assembly ma Nairobi kod jodak ma Kariobangi North, jatelo mane ochiwore mar nyayo telo makare kendo jal mane onyiso kido makare mar telo. Honorable Munuve was a dedicated leader, a tireless servant of the people and a passionate voice in the assembly. He was being brought to the hospital today. He was picked from home by a friend. So Peter picked him up, but on the way coming to town, he started complaining of some pain. So that's when he died. He just died in front of the hospital here. So Eranyisi makene ni piny karuto rugi mage kendo gi makiny ikia Joel Kimanzi Munuve kawuono ne chano penjo sirikal mar kaunti ma Nairobi mondo chiw ler ewi kwan omenda magisetiyogo e chwalo chenro mamiyo jopuonjre chiemo e skunde mag kaunti ma Nairobi nyaka sani. E nyim od bura mar kaunti ma Nairobi, Munuve ne dwaro mondo gavana ma Nairobi Johnson Sakaja chiw ler ewi kwan omenda ma jochiw kony mawuok e pinje maoko kaachiel kod mago mawuok e pacho kae osebedo kamiyo chenro makamano. Ing'eyo Chris, kichopo kanyo koro nikech Nyasaye dongo go gwedhi. Koro bridge ni mar chandruok gi success. Koro inibed daraja, ibed bridge. Inind piny, koro jo piny gi ginyoni kae ka gidhi kocha e success. Munuve bende ne dwaro ng'eyo accounts duto mag bengi ma chenro makamano osebedo katiyogo kata golo pesa e chwalo chenro mage. Joel Munuve ne otayo campaigns mage gi dhok 4: Dholuo, dhok Kikuyu, dhok Kikamba, kaachiel kod Kiswahili, gino mane onyong'o chuny jodak ma Kariobangi North kendo miye telo e yiero mokalo. Wacho nade? Gik moko sawa? To ohala dhi nade? An iluonga ni Joel Munuve Kimanzi. An wuod Atol. Wa Mwingi. To Kariobangi ka an MCA makae. To noyiera kae gi independent ticket. Lek mare mar konyo oganda mochando to moloyo e weche mag somo, weche mag thieth, kaachiel kod chung' mare motegno e kwedo akwede mag dho udi, kaachiel kod keto sirikal mar gavana ma Nairobi Johnson Sakaja tesre emane omiyo sulwe mare orieny e kind jopiny. Ng'eyo kata kipenja tini inja kanya onyisi anja jasembo nikech ang'eyo kono. Kipenja jasembo kanya onyisi asembo ndori. Eden nikech asewuotho konyo mang'eny to asewuotho kodgi. Mkamba to Mkamba ni osetemo zaidi kelo jo Kariobangi duto. Biiti Njaluo, Mluya, Okuyu, Joel Munuve otemo zaidi. Oko baguaji. An Jaluo to Joel Munuve nomiya tich. Joel Munuve osebedo achiel kuom jotelo matwa kod jopiny kokalo e Ramogi TV ka tarik 8 dweni e chenro mar upiny ne obedo e twak mana ka chenro mar ratil tarik 31 dwe mokalo. Gachagua be ong'e ni ka en be kodwa dhi kamoro, kodwa dhi kanisa, odhi e kanisa kende. Wach mar ting'o youth kata security mang'eny owedi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Watimo mos ahinya ne familia kod osiepe mag Munuve ne osiep wa Ramogi TV ka onind gi kwe. Jodak e gwenge ma Usoma e sub county ma Kisumu West obago ng'anyo ka giywago rach mar apaya ma wuok Ikomi kochomo pipeline. Jodak go wacho ni apaya no ma itiyo godo gi loche mag mo okethore marach kendo kero keto ngimagi bedo matek. Gikwayo piny owacho mondo los negi apaya no mokelo ng'ikruok ne yoregi mag yuto. Ati hiyo pipeline
e yor pikipiki. Inyalo yudo ni chieng' moro achiel nating'o customer achiel kodhi nyuol. Awuotho kode ndarani ka ating'o gi ji ariyo. Koro wawuotho mos mos mondo mi achop gi osiptal. Apo ka nyathi ywak, tapenjo to mama mane ting'o ni. Ere kaka nyathi ywak e diere ka? Kare nyadhako osenyuol e toka ka. Ok anyalo rwako gambut nikech pi donjo i gambut. Koro chuna na arwuotho minyuol nikech koro arwuotho gi tienda lilo. Mane ka winjore. Kane nyuola igalo fario gario ndarani pokolosi ana chiwo wanga uye pa yudo ndarani kachala kama ndarani so pesa mang'eny jothuru so pesa mang'eny milionde to pesa go kwane jowa kondike kampuni gi ndara boklosi pesa to gisoyo nyaka biches nitie lose uru ndarani ne Savoa kata konyola na yudo ko Savoa to sani nyaka ne pipeline donj ka nyaka ne Coca-Cola donj ka ndara en puodho to sirikal manwa yiero be nene anena to gisugli kae. Wadhi yumoro machuoko budugo bang' daka matin taneno kuseoro ote mar 3:600 ombija dhier nono ka MCA mantiere sirikal be pod omoro mana wang'e TV kokwayo kony to mane tije. Neno ka ntiere machielo beche ni Trevor waneno habari ka wano Daily Gardens Kisumu kendo Ramogi TV ler kabisa mosna Dr. Wili mano jatelo machunye ler ka in kendo en very humble. Wiki kwil gi mosna Honorable Rose Nyamunga, Honorable Rone MP ma Kisumu Central kod Governor Nyong'o ma endi John Onyango from Owiti Foundation CBO. Erokamano Ramogi TV ma endi min pilot mar Ndhiwa atimo mos ne joma pio ula otero gigegi. Erokamano ahinya min pilot aneno ka makamu bende oro ote mare ka wacho ni orna rambi ne Papa Mara kaka chairman mar St. Michael, St. James, Magadi Parish ka hotel ne kod gigi Father Vane. Erokamano makamu aneno ka ntiere machielo kendo ka endi Ramogi TV ma endi en jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo. Oimore amor kod news ma ukelonwa kaka ler. Wan kaka jo boda ma wuok Kabondo wakwayo jotelo ma nyalo yie mar miwa support e saga kata sako marwa ni oyie okelnwa support. Wamor kod Governor marwa Honorable Gladys Nyasuna Wanga kuom loko ngima wa e sekta ni. Mano jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo. Erokamano ne machielo bentiere ka ni Collins Obuon kata ker mar Chokora Kenya mangima. Sani wacho ni sani wan sondu kae kendo nyaka choleng maber giwacho ni afuani kaneni mosna Dr. Wili kanyo kod nyamera Leukadia Auma. Erokamano ahinya Collins Obuon. Bas wadhi yumoro matuoko wadugo bang' daka mako machuok kidhi mabor ahinya. Ingia patapata.com sahi and pata the best gaming experience in town. Enjoy the games and pata big wins instantly. Luku ni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Pata, play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Ekonde te mag office. Etije duto tema itieko e yo makare. Gi ranyisi mag kinda mitimo kuom higni mang'eny ma onge nindo kendo mondo chiew. E mae tek. Yud mana math mayom to mit mabiro konyi tieko ndik mari. Math en mana steam energy drink. Power up, game on. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Awacho nino kinyal chungo tich mar lewni no.
In ok inyal timo kaka in idwaro. Enin? Kamano kukitira Mogi TV kaendi duol marango tijo obila e pacho kaendi miluongo ni IPOA osechako timo nonro wi monj ma iyango ni obila moro nyomonjo godo miyo moro ma jahigni 36. Miyo no iyango ni nyo rodhe marach gi obila manyoro omake e wi ywaruok mar laro apiko moro e kind miyo no gi wuon pargi mane giwerego. Judith Omondi lero no wachni. En mbala kowuok e tielo bam nyaka e dir ng'ich. Mbala mar rotho ma Jen Pariwat yango ni ne oyudo e lwet obila moro e tisend obila ma Narosora. Jen koni ochich ni rotho mare obiro bang' gwandruok e kinde kod jaod jaherane machielo ma okoni osekelo pek e yudo apiko mane osolie ka inyiewo. Apiko ni mane onyiew kod silings 40,000, Jen yango ni ne ogole e silings 35,000 ka jaherane ma osenyuologo nyathi ma jahiga sani to ne ogolo silings 10,000. Kata kamano bang' jaherane yudo ot moro, okosebedo ni mayot mar yudo ber mar apiko ni, ino ma osebedo ka oluwo. Pikipiki tumenunua na mtu yenye tulikuwa anakaa naye. Naye mtu kapatana na bibi ingine naitwa Leonard Ngeno. Baada ya hiyo huyo mwanamke akaenda akaitia mimi polisi. Hata venye imeita polisi, pikipiki akakuja akatolewa na hiyo mtu. Mimi nikaita mzee kijiji. Tukaandamisha na mzee kijiji. Venye tumeandamisha na mzee kijiji, tukaenda kwa hiyo mwanamke mahali sasa amepelekwa pikipiki. Mwanamke anatoka na kisu. Naanza kumwambia mimi nitakutairi. Odiochieng' manyoro manyo oyudie masirani, oyudo ka osetemo mar manyo apiko ne, to kata kamano nyieke okoni nogolo gero kapok ma ichichgo ni obila make, rodhe kendo tere tisend obila ma Narosora, kama ne omed miye rotho bang'e. Kuenda nyumbani, nikachukua mtungi nataka kuenda maji. Ndio hiyo askari nakimbisha mimi na mama ingine. Si mama, moja. Naitwa Rotishi. Akashika, akaita hiyo mwanamke. Nikani kati ya hiyo wanawake wawili, nikani amekufanya nini? Mekuwa ile matusi yamebadilika akakuwa yangu. Akashika mimi. Sasa venye ameshika mimi akatoa mimi nguo, akararua shati. Kaza sasa kuangusha mimi chini. Akaendelea kuchapa mimi. Ndio hiyo mimi anapeleka mimi police station. Venye amepeleka mimi huko hakuna watu. Na akatoa mimi mpaka nguo ya ndani. Anapiga mimi hiyo rungu akaisha. Akainua mimi kukonga na nini na viatu. Tima okwede ma okalo koda pisa ma ochung'ne kit chweche kaunti no Narok. Ni chungu sana kuona kwamba mtu ambaye anastahili kulinda haki za wananchi, yeye anadhulumu hizo haki. Kulingana na vile mama ameelezea vile huyo askari alimfanyia, ni kitendo ambacho kiko na uchungu mwingi sana. Na kitendo kinatufanya tuone kwamba binadamu wamegeuka kuwa wanyama. Kwa sababu kama huyu mama mwenye anafanya apitie hili ni mwanamke mwenzake, na kitu kinafanya mama aumie ni kwa sababu ya mali yake, kwa sababu kulingana na hiyo pikipiki yeye ndiye alikuwa amenunua na huyu mtu mwingine. Kwa hivyo tunaangalia kwamba bado jamii inachukulia kwamba dhulma ya wanawake ni kitu cha kawaida, na pia kwa zaidi ya hapo inatuonyesha kwamba wakati mwingine watu ambao tumewekwa katika nafasi na serikali ili kuweza kuchunga haki za binadamu, sisi tunadhulumu hizo haki. Bende duol mamenyo kaka obila tiyo IPOA oyango ni giseromo kod miyo no kendo gisechako timo nonro, gibiro chiwo ler mathoth ewi obila ma ichichgo ni ne otimo timanjaoni. Judith Omondi, Ramogi TV. Watika nigi weche tuke kapok wadonje mbaka gi jalup gavana ma Kisumu Dr. Matthews Owili. Wadonje ni weche mag tuke ni tim Kenya jotugo ma hikgi ni piny mar 20 nobago rako margi mokwongo e piny mar Egypt bang' chopo e pinyno odhiambo manyoro motelo ne tuke mag pinje Afrika ma ibiro bagi e pinyno mar Egypt.
Tim no maitayo gi kocha Salim Babu biro dhi nyime gi timo rako kachiel gi bedo gi tuke mag osiep motelo ne tuke go mag AFCON machakore tarik 28 dwe mwantiere ni. Kenya nitiere group mar ba kamoting'o timbe kaka Nigeria, Morocco gi Tunisia ka geno margi en timo maber e tuke go machakore tarik 28 dwe ni e piny mar Egypt. Timbe 4 mabiro chopo e nus finals biro ng'ado tiko tuke mag pinje mangima jotugo ma higi ni piny mar 20 mibiro bagi e piny mar Chile. Kwa kanyo tim mar Malomba nobedo joloch e tielo mokwongo ma higi ni tuke mag okapu ma ibiro bagi higa ka higa kaka rapar jatuk Kenya machon Rachel Odima mane owito ngimane ka en jahigni 21 Nuruma Yange kaunti ma Siaya. Tukego geno margi en tiego jotugo ma higi ni piny mar 15 en paro ni okel riwruok mar Preserving Human Dignity komakore gi riwruok mar Rachel Odima Foundation. Kanuwuoyo e kinde mano bago tielo mokwongo mag tukego e alap sikund KMTC ma Siaya, Ken Aringo olero ni chenro magin godo en gero pewe mag tuke okapu e counties duto 47 ma pacho ka India. Amor ahinya nikech kaka nyo adonjo CAF the last 2 days nyo achako gi basketball clinic, so we were so happy to receive Una Primary and Junior Secondary, nyo an gi Central Primary and then Malomba Primary. Malomba Primary and Junior. The kind of ruak gi more maneno from the participants. Nyakanyo Adonchka has been such a blessing. Waneno ka talent nitie ka e mang'eny to wadwa ni wamed cultivate talent mantie Siaya ka. Specifically the talent mar basketball. Wayudo ka nitie, sometimes winyalo paro ni talent nitie just in other things, miel, githum and other things. But talent mar basketball nitie Siaya ka, and we have decided to nurture it. Courtesy of Rachel Odima. Wamor mon partnership maka wuono wachako mar mpira ni ma basketball bro wuok e basketball to bro dhi ng'wech to bro dhi other games manyalo konyo nyithi Siaya mondo wakuza talanta mantie Siaya County ka. Wan gi mwawacho en ni ka wariwore ma wakuza talanta ma wan go to talanta bende en mwandu. Nyithindo kochako gi tugo gi chon kapod gitindo kamae, the time ma giromo of age gin great, gin gi ji madongo miwuoro e yor mpira, to mpira bende kod ohala. Baso dhi yo moro machoko duogo to wachako go mbaka gi His Excellency Dr. Matthews Owili mano jalup governor ma Kisumu e weche mang'eny odhi go kode mbaka siasa mar pes ndara mosebedo ka gi yware kinde gi sirikal man malo kaso gi siasa mar piny bende. Unyani ni broad based dhi nade to oneno nang'e weche mag odhi go mbele ka India. Bang' dakika matin kik dhi mabor ahinya. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateshabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima, kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza aviateshabiki.com. Not for persons under the age of 18. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 638 838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Eli
my God, why have you forsaken me? Jesus cried out while he was on the cross. That impostor said he would rise from the dead after 3 days. And on the third day he rose. He's not there. Go and tell my disciples I am risen. The Master has risen. I saw him. I saw him with my own eyes. Watch the complete story on Viusasa. The Lord is coming. The Lord will return. Anakwaini mondo ing'won na kiyie. Gimoro amora kae tek mohinga an. Shukran. Watim kama kaudera irwaki kausuka mungitwe walim na mchumbi wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. E namni wantiere koda re mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster. Waden mondo waket gi e mesa, wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamo. Garlic butter. Garlic demiolo, garlic butter benigi ndado ma kende. Gwenge gi benetire koda chiemo mamoko maging'ere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. People didn't believe that I bought my Land Rover Discovery from just influencer money. Yeah. Can anyone make money online? Yes. Content is like losing weight. You kind of have to just do it for a long period of time for you to actually see those results. Where money is a motivator, for me, fear and shame just don't exist, because this is how I'm feeding my children. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Naye Mungu alituokoa kutoka kwa nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Amina. Dial *811*414# to get msamaha wa dhambi as your skiza tune. Awacho nino kinyal chungo tich male unino. Ino kinyal timo kaka ini dwaro. Enin? Erokamano kuom ketena Mogi TV ka endi wane kidieny mar ariyo mar chenro mar duol ka wan gi wendo modhi ali His Excellency Dr. Matthews Oweli en jalup governor ma Kisumu. Erokamano ahinya kuom wasechegi. Erokamano homeboy. Ngeni biro geni homeboy ni akanye ogige ni wako dika mora achiel. Kamano. Erokamano. To governor be chako mana luongi ni governor to ngeni biro manyo kom no mbele ka lakini odhi goyo mbaka no bang' dakika matin. Gima timore en nitiere ywaruok e kind governors gi sirikal man malo e wach mar road maintenance levy fund. Ini nene nange wach ni mokuongo. Onego dongi onego bi e county ka koso onego dongi sirikal ma malo. Trevor yie na mokuongo. Aduk ni erokamano kuom gwela. In kod Jaramogi mondo abika. Ang'enyo ka biga kapile. An e gweng kocha. An e dala mar Kisumu. Kora aduk ni erokamano mokuongo. Mar ariyo an ang'eyo ni an Jakopere. Yeah. To Jakopere ka an achiel kuom gi nyowito papa. Koro yiena mondo kwa ne jowa ma Jakopere. Ka ng'eni Jakopere kata okinta ng'eni bende ero jo Catholic. Kamano. Ka ng'ei ni wabed kod kwe, kod hera,
kwa lemo nikech koro nyo wito achiel kuom tendwa ni Nyasaye biro telo na mondo wachop mwadhi to kimara adek kapok adhi kuom giming'isa aduk ni erokamano kamoro ma antie awacho ni yo ma homeboy to awach ni kaka Jonyakach kaka onagi wamor kodi gi dho ngere wacho ni we are proud of what you are doing inform jowa gi dhowani to bende inform Kenya okay and wamor ni inka nikech weche dhi maber ipenja ni to dwa tim nang'o e weche ma koro sani omoko e kin sirikal mamalo to gi mar loch gwenge ma gi dho ngere luongo ni devolution to apari mana mapiyo piyo kapok achopo giming'isano ni Kenya king'iyo kano wadhi yiero higa mar 2002 mano gino ni National Rainbow Coalition okay mane Kibaki mano bede jatelo e mano miyo gik mang'eny mang'o olokore chon Trevor hapa ni pod ni tin onyuola mbele ni to kane idwaro telo moro amora kata gimoro amora maber mondo bi dalau nyaka ni dhi go chongi e State House kacha mi wer wende ma puoyo wuon piny ndalogo nen His Excellency Torech Arap Moi Nyasaye oket chunye kamokwe to loch manobiro mane baba ne nitie to kod Mheshimiwa Kibaki mane koro koket jakom kaka kaka minister mar roads in 2003 to wacho ni yawa kar mondo mawach ni ng'ato nyaka bi kae kati mang'o ka yud konyruok kocha wachuog migepe mokadek be osewache mang'eny owache kata ma just the other day migawo mar Kena migawo mar Kura to migawo mar Kera koro yore manie gwenge iloso gi Kera okay Rural Authority yore manie bombe iloso gi Urban Authority yore madongo iloso gi Kenya National Highways Authority mang'isi koro kibika jokimiyo pesa komi pesa tidhi loso manie gwenge iloso manie bombe kamano anyalo wacho ni mano bende was the first level mad evolution kaka wang'e then of course in 2003 kanyo be mwayude gi CDF Act okay makoro be ne chiwo pesa moro ne members of parliament mondo los go yore mang'o manie gwenge gi okay nikech ndalogo yore gang'o gini ne mondo miyude ni thimana ka wacho nicha nyaka biti mang'o nyaka bigo chongi koro wang'e kumwae kaka jo Kenya to bende nyaka koro gimiluongo ni devolution kata loch mar kor gwenge kaka gweno umo nyithinde iwinja maber emomiyo an to kora wacho an naonge ndalogo kane 2003 no kapana wuok e university to jakom ne nitie gavana Nyong'o Majatana ne nitie to bende ang'eyo historia mar kuma giaye koro gin giwegi ma koro giwacho ne gitimo kamano mondo mi giter pesa go kono e migepego nikech ndalo ka ne onge ang'owa sirikal mar ang'owa mar loch gwenge ne onge ang'owa devolution koro sani mantie devolution ni Jakom himself was the architect of this thing mano goro gini gi Governor Nyong'o to gi ji mang'eny and ang'eyo ni all Kenyans of goodwill feel the same ni kare koro Kera kod Kura odhi ang'owa a devolve units and kata mana CDF be no wach ne Trevor can be gi helmet moro ka mi arwaki what CDF begin to kill you kabisa go kind abagi ogoya gi kid but money adiera mango money kende let's face facts as they are okay kori penja ni to anan kanye anan part of the devolution family gombo marwa ahinya any pesa mane biro mar road maintenance levy mabendo osemiyo wagero ndeche mang'eny aduna wache gimoro ing'eyo ni ka in e county to irito pesa miluongo ni shareable revenue malo mar 15 mipogo ne counties 47 then mar ariyo imiluongo ni own source revenue then mar adek in gi funding wuok ne mamoko kachiel kuomgi en this road maintenance ang'owa levy pesa mosebedo go adiera ahinya ingeni own source revenue you can fall short pesa wuok malo ka bene you can fall short every time we yuare
en pesa di mondo atena ng'owa otene counties mondo timanga mondo los godo piny kata mondo los godo ng'o gimi nyalo bedo gadi en pesa mong'ad en ong'ade already entie koro kumiga en 200 million ting'eni yore kata kiloso mana yore 15 ting'eni gino losgi to machielo cha luore inyalo budget ne yore 50 to nikech yuto mowuok one tin iloso 30 Mane kama yuarok nitiere. Mane kama yuarok. Nikech sirkal mamalo to wacho ni nitiere kaka loch gwenge ma counties ok osetiyo gi pesa ni yo makare. Bende pok adagi. Eri koso giriamo. Oye pok adagi. Ing'eyo ni onge chiro ma onge janeko. Ok mano ting'eyo. Omiyo an kawacho ni governors te gin angels. Okay? To mano ok nyal mi mon miyo sirkal mar county ang'owa pesa. Mana kama na piny mawacho mamalo bende ok nyal wacho gin te gin ang'owa. And nitie chike e piny mar Kenya manyalo deal gi ng'ata ng'ata motimo marach. Okay? Omiyo Kenya wacho ni ng'ato kotimo marach kotimo ang'owa to ng'ama idhi wene pesa no bende iwacho ni is not as clean as his wife. To koro gidudhi timo nang'o nikech chal ni mae gimoro achiel madhi kelo pogruok maduong' mogik e kind loch gwenge gi sirikal man malo. Nikech jatend piny no osewacho. Endo wacha ayanga ni anyiso governors gini pesa ni wena go uru. To mano be gima jakom bende nowacho Raila Amolo Odinga nowacho ni pesa gi onge gima jo MPs gitimo gi pesa gi eto nowacho no dhir governor. Mano. Eto koro loke jatend piny to koro loko ni gini wena go uru. Trevor wa mabor kaka oganda. Kendo pod odhi mabor kaka oganda. Omiyo gima timore sani ma koro nitie ywaruok e kind piny owacho mamalo piny owacho mapiny. Aparo ni en gima anyalo wacho gi ngere ni normal. Omiyo kumwae bor, kumwa dhi medo ng'owa bende pod bor. Mos piny anyalo wacho ni. Anang'eyo ni it will be in your lifetime. Ni gik mwawacho gete will come to pass. Omiyo wan kaka sirikal mar loch gwenge kata mar devolution. Wabro medo dhiro ahinya mondo mi gik mobedo devolve kaka barabara ogini go mondo timango mondo mi county san wanyalo wacho gi mang'eny ok ariyo kende san wacho wach ma barabara wacho wach marango mar CDF to nitie gik mang'eny bende king'iyo kata weche mag thieth ang'o gini go ng'eny gi okobedo ang'o okobedo devolve samoro bende devolve gi kamano to resources ok bi dongere wacho ni nitie resources are supposed to follow functions so you kimia one functions no team to we kill resources then none is a problem but so this stand as ilonga ngo nitie onge winjruok e piny piny wacho mamalo gi mar county ka kodwa timo wach mar weche mag ndara gi pesa monego bende biro piny kocha nitie bende kose court one was kata gomba and I'm on record mokwongo and giji mang'eny ni members of parliament ka gi yie adie ni devolution obe ni konyo ji to kos manie court onego beni kata koro giwinjre penchik masani oyie gimiluongo ni alternative dispute resolution giwinjre gi oko mar doho mondo gino mondo miyo gino timre to ka gidagi tawacho ni and I know I don't talk on behalf of the Council of Governors, but koro awuone kech koro iluonga ni kaka sirikal maloch gweng kata devolution family ok wabi mondo miwa seed even as we have been doing this by the ok ni sani mochakore en mane koro mit mar ang'owa mar pesa mamako jomalo gi omiyo koro gima watimo ang'owa oduog malo they are clawing back gi dholuo yeah ging'wenyo devolution gitimo ang'owa giduogo malo ka to nowacho ni gima nosebedo kwatimo weuru watim kelno ura ang'owa pesa mondo walos go ang'owa wechewa kaluwore gi pend chik schedule 4 of the constitution and kapo nitie governor moro ma ok tim maber to make uru nikech nitie chike ma monego bed ni ng'eto koni gi koni kata in governor kata in president kata in ng'awa no one is above the law. To in kipimo gini kaka ng'ama osebedo e loche kata e telo higni mang'eny ywaruok ni kanye ka en mana ich lach mar pesa kose en bedo ni ji te ong'e ni nitiere mibadhi nikech ka ng'e ni dhi miya siling 100 to wadhi nyiewo gimoro ma en siling 100 kod imiyago kod imiyo ng'at machielo dong' onge ywaruok wayware mana ka dipo na ng'e ni 100 ok adhi tiyo kode te moko ne dhi dong'i. I am on record as saying ni jo Kenya nyaka koro bed serious. The laws ma wan godo are very progressive. King Schedule 6 of that very constitution
Okay? Owacho ni ng'ama nigi mibadhi ang'o gini kuonde mtimo okonego dhi atelo. Okay? But here is a case majowa are basically worshipping the corrupt. Jo mibadhi go. Nikech mang'anyant mare maginyalo yudo. Okay? Omiyo an pod awacho ni until as a country wadok back to the laws mose pass mondo wa ensure ni jowa mwaketo etelo. I mean, let me tell you, Trevor, gidongere, everything, and by there it is true. I know you prove it, everybody else prove it, will rise and fall at the level of what? Leadership. Telo. The only thing more lack a penyuani enangoa and telo. The one gi telo manyalo inspire ngato. Mondo kik tema ngoa, mondo kik bede ngoa emibadhi. Koso ka in jatelo ka ngato ngiro kono ngano maja mibadhi chama nisani ka tema ngoa. Kika beja mibadhi. Okay? Omiyo gima timore sani kakipenja unfortunately is fueled by the desire of corruption. How much resources are you controlling? Kaka member of parliament ingi pesa di minyalo jen travel in kama itim kaka in governor ingi pesa di minyalo kama in president ingi pesa di in minister ingi pesa di in kaka mano is the driving force or factor behind all this war that you're seeing. The normal mwananchi is not in contention. No one even thinks about them. Unfortunately. Mama en mana kuwe makoro jidwaro ka. To koro king'iyo sani kama ochung'e ni pesa ni osebedo ka biro e loch gwenge. Un kaka koro Kisumu. Ang'o mosekonyo go malich? Nikech ji penjo ni to koro ang'o ma pesa ni osetimo. Nikech ni wacho maber ni jopiny samoro be onge igini. Mondo be gigeni gini osekonyo. Ang'o ma pesa ni osetimo. I am Trevor Amor natiyo gi ng'ama iluongo ni Professor Peter Anyang' Nyong'o. Nikech every single year eiga ka higa Governor Nyong'o osechoko jo Kisumu mong'iso gima otimo. He gives a scorecard every single year since 2017. Okay? And I keep samora nyiso ga jo media kaka koro in ja media because ine wang jo piny. You are the moral, of the people. Kibiro Kisumu kacha ibiro yudo report go from year 1 up to now, so it will tell you also. Kabiro studio come depend on ang'o setimo gi this KRB chakre 2017 nyaka sani. Okanyal paro gite. To gini ang'o gini report kendo gintie. Omiyo yore te moselos gi pesa mawuok kuom road maintenance levy. Okay, e county ma Kisumu inyalo kwano kendo gintie kendo ginang'o gina report. Mopogore gi mano e county ma Kisumu kanyo wan gimiluongo ni huduma mashinani. Okay, wadhi ir jopiny. Kapo gibiro iro wadhi ang'o kapo kwamiyo gi report. Wan wawegi wadhi irgi. Wadhi in each and every ward. We have 35 wards. And all the ministers go there and people tell you, okay, remember, budget better driven from the ground. Gini mage wacho no lost school ka ger mara baraka ma. Gini the priority. Okay? Mara ngawa mar jopiny. Koro wadhi irgi mokwongo. And I can tell you it's a very stormy meeting. Okay? Then kwa ward ka ward 35 of them wadhi a sub county. Kwa a sub county wabiri huduma mashinani mani ngawa mani a county. Okay? Mano mar jopiny mondo wuok kodwa based on gima nowacho no timango no wadhi timo negi. Then once a year governor luongo jo county for a state of the county report. Mabende ni ang'o ni e pen chik. Okay? Omiyo penjo penja ber to mondo mi aduok in detail ni nyaka jotimo yore machalo kama dalau. Kata mano be dalawa. Or Seme or Nyando or Moroni. Report niti. Okay. And a law governor anan agomba hinya. Nika poni mana gima dawre na mogika. Mondo koro ng'i. Ni talk and you notice all there. Yore molos gi KRB angoge nego KRB molos gi one give me machine maintenance program to one bende gi gima ilungo nanga pesa mabuk maloka. Okay. Miloso godo weche mago bende moloso go bentie. Koro mago te are all there and they are on record. It's not just what I'm saying. Okay. And given tie kacha and can be verified. All right. Ada donje weche mag siasa madaka matin to watie kane wach mar ndara ni kineno
nikech jatendi men governor Professor Nyang' Nyong'o bende nondiko barua kawuono ka kwedo wach mar dwaro pesa mar road maintenance levy mondo doge sirikal man malo. Te iye kanyo ywak ni chalo kagima sirikal man malo ni temo kagima duoko Kenya chien e ndalo mane wantiere kapok katiba manyien odonjo. King'iyo kit telo ma sirikal masani osebedo ka timo gi loch gwenge, gichalo joma duoko wa chien koso gichoro wa mbele. Giduoko wa chien gi yo malach ahinya. King'iyo wach mar road maintenance levy ni chakre higa ma kapok odonjo piny owacho e higa mar 2017 osebedo kobiro. Then the other day giwacho ngeto mang'owa gidwa kawe malo ka. Iwinja. So mano nyalo wacho nang'o? Okay? Ging'wenyo devolution gitu mau gidok godo malo ka. And king'iyo nitie gik mang'eny ahinya ma piny owacho mamalo timo. Okay? Ma ok ni kare. Ing'eyo ni sani koro sani gigero chiche kamoro amora. Ano kadagi. Piny owacho mamalo nyabedo gi pesa mondo mi giger go chiro. Okay? Mondo mi giger godo affordable housing. Even housing really is a county government responsibility. Market is a county government responsibility. Sani koro gigero ano kanyo gigera nikech bina jawabo yude gina. Nyo sigo gi PS hinga. Of course gigero okay, affordable housing in Kisumu ng'eyo. Ng'eyo nitie Makasembo, nitie Lumumba, nitie Anderson. Bende wan gi chiro midhi gero, chirare midhi gero dala ma Semekan. Kisumu West kanyo, Kisian kanyo wan gi chiro. Pia Singa osewinjore godo dhi gero chiro, Sondo dalawa, odhi gero chiro Nyakwere, odhi gero chiro Katito, okay? Odhi gero chiro Sondu, kendo odhi gero ang'o, affordable housing be malo dalawa Nyabondo kamoro ka Nyaburo ng'isi. But gima timore ni pesa nitie, to ang'o amonowa miyo jok mane nitie gi pesa no, thuolo mondo giti gi pesa no. Ka in gi pesa mar gero chiro, tin ma in national government, you have no reason completely gero chiro no, okay? Me governors mango ogero go chiro, and Jacob must be very clear on that, okay? Ni yes, in gi pesa minyalo gero go chiro, but king'iyo pen chik mano kan, in yonge gang'o responsibility at all mar gero chiro. Why can't you give it to the governor? Okay? Koro dwoko back to that thing mo wacho mar mibadhi cha. Gi pacha. Ng'ata dwa control resources mang'eny nikech mo nyalo yude. Mondo yude moro modayo iye kanyo. To ka giduoko chien ka kiwacho no, to koro kare modonje broad based ni dhi konyo wagang'o. Broad based wadonje dhi konyo gik mang'eny kaka nene. Okay? Ing'eyo ni king'iyo kata mana migepe ma jowago osebedo ka tiye. Okay? Okay, mokwongo ing'e ni gima duong' ahinya about broad based. Ing'eyo ni kade beni jakom ne okoyie mondo mi ochung weche manche ne dhi marach ka. Di koro onge gi piny. Okay? An gi pacha aparo ni maduong' ahinya ma broad based ne otimo en ni noduogo no piny. Piny nosedhi. Okay? Piny nosetimo ang'owa nosedhi. Jakom wechung' ma wach ni koro an mara kata ubinafsi atimade awera godo ang'i piny. Di koro onge gi piny. Apani mano duong' ahinya ma nyaka ong'i. Mar ariyo en ni jok mwatero e piny owacho bedo e cabinet. Oking'e ni nitie gimiluongo ni cabinet. To kanyo koro nitie jawa mang'eny. Nitie Aziason Jo, nitie Oparanya, nitie British School, nitie Mbadi, nitie Opiyo Wandayi, gintie. Mangiso ni gik ma waparo ni beyo. And ing'eyo ni jawagi ok ne gin ji ajia e ODM. Wan gi deputy party leaders kanyo, wan gi joma bende ne jok ma ok yot ahinya. Ariyo kuomgi osebedo governors for 10 years. Koro ang'eyo ni gi bende ne gin gi paro mar chama kaka ne nyalo timo ang'o, kaka ne nyalo ran piny, to bende gin gi paro ma ginyalo somo kuom ma gin go giwegi ma ginyalo somo kuom ang'o, kuom oganda. Omiyo iseneno ka nitie weche moko koro sano se maber. Sani kwinjo jok yuaga ahinya weche mag ang'o, cost mar electricity kaka gin go. Wandayi apana dhi maber. In the recent past, by the way, kata ng'eyo gima nitie Mbadi timo, apart from the very recent past, ndalo moko kanyo we were at current in terms of pesa monego bed ni miyo counties kawuok ang'o e national government. Okay? Ineno ka bende otamo winjo jopiny. King'iye gi ministers mosekalo, and more accessible or reach out to the people who gi gik machalo kamago. But maduong' ahinya ni kuro sani gombo marwa kata paro marwa kalo gik mane waparo nyalo timo e piny mar Kenya can be placed on the table. Okay? Okay? Omiyo an aparo ni other than the fact ni waduogo piny irwa, bende wan gi paro manyien
mose timango mose dhi kanyo makoro joka nyalo tiyo godo en mani koro ing'eni iwacho ni the back stops with the president. Ing'eyo ni nyalo bedo ni advice ng'ato to onyalo winjo kata onyalo winjo mano wachne anyalo wacho kamano but aparo ni jowa to miye paro kamili makare. To i broad base ka be nitiere thuolo mar pogruok e paro nikech ncha waneno ka Governor James Orengo wuoyo ka weche wuok mang'eny midwa kata riembe tich. Iriembo ga no Governor Orengo nitiere joma wacho ni koro nego gole nikech wacho paro mopogore gi wach ni kama in bi neno makosa mar Orengo mokwongo wach ni kama an awachi kuom jakom mokwongo kane arito mondo adhi e university samoro nanyalo dhi mana ji pass kanyo okay aneno tu okay omen ngama ji ogeno for a long time tambe na gene okay and Orengo ang'eyo much later embe nang'eyo that level kamano because of what they were doing and Governor Nyong'o but koro ang'e gima moloyo ka koro sama adonje piny owacho ano adok ne Governor Nyong'o ero kamano nikech koro miya ng'eyo jakom e yo machiegni kendo ang'eyo Governor Orengo bende e yo machiegni awach ne jodala mawinja ni kind ji ariyo ka koro awe Governor Nyong'o kigi wache mang'eny okay kigi wache ang'o mang'eny ang'e gima wacho kamano nitie luor makende anyalo wacho nikech aseneno mana even up recently manyo jakom ni Kisumo gikni okay ne abedo gi thuolo mar bedo bura magintie and ang'eyo luor manie kindi to ne jowa mawinja ma koro sani ndere e wachni an gi weche adek ni mondo na wachni to giwinja awacho gi dholuo mokwongo kidhi e lweny nitie joma ni mbele okay ni mbele ona gi dholuo ni nyime ang'owa e lweny to e lweny ka nitie joma ni chien okay to nitie joma ni ang'owa ni e diere ok onyiso ni ok gin ji adiwa ji achiel kidhi chenro mar lweny e adhula mar chenro mar lweny kidhi adhula mar mpira nitie strikers joloyo nitie joma go diere midfielder bende nitie jochien bende nitie reserve okay minyalo kelo bingine samoro nyalo kelo ng'ato ma en tich momiye kanyo matrote ng'ato tugo raf modong ne kende en ng'ama ja raf ma sama ngo mitimo ng'o emikele gin tim adiwa gin tim achiel iwinjo kanyo maber okay omiyo jowa kiko e ndere ahinya okay nitie ga kigo adhula ka anakia anawacho ni awacha and adwa kika wach mang'eny malokany jowa gima nyalo wacho negi e wach mipenja no en wabede achiel kuma e bor okay ma ok ndalo mwanyalo pogore ma bende ok ndalo mwanyalo gwere malich ahinya no segwere ndalo mokalo okay kuma e wang'eyo okay e ndalo abich 5 different occasions okay mose tamo e tela mar piny ni okay omiyo ang'o ma dibed malich ahinya malo mano koro wabed rumos wawe jotend watim ang'o otim tijegi wamigi thuolo walemnegi moloyo okay walemnegi ang'o moloyo to maduong' ahinya en bende kata mana kade wan kodi ka Trevor kata kana nyuala kodi samoro bende wanyalo define opinion ok ong'iso ni ok wanowete wadonje ne mbaka ma Kisumo no koro nikech mokwongo kapok wadonje e lek mari mar bedo gavana ma Kisumo kawuono ni nitiere ng'anyo ka ji ywago ndara moro marach mawuok Ikomi kochomo pipeline Kisumo kanyo ndara ne wachango kawuono ne ng'anyo nitiere mabe wakete rambomika ne an kai bura moro maduong' ahinya mar gender based violence to giluongo ni positive masculinity ma wacho ni koro joma chuo nikech wan mose wacha ahinya ne wan emwa wamiyo wanyayo weche mag gender based violence koro nan ka to ogoshna genje ni adonde ne piny ochame malich ahinya Kisumo kanyo jopiny odhi ni to koro ndara ni nade mokwongo ing'eyo ni kaka piny owacho ma county ma Kisumo kata en gimitimo gi national government kata county government pod en jukumu marwa nikech pod jowa matimo ang'o jowa matiyo godo ndara osebedo marach ahinya adiera ber ngire Professor Peter Nyang' Nyong'o osendiko barupe mang'eny
mondo mi jomo nego bed loso ndara no. Jomo wacho no oend mondo olos gigo. Emo loso gino. Urban Roads Authority. Okay. But nikech pesa no wan waonge godo. Koro chuno nyaka wan wakwage akwaya. Ne kuyi jo kama ichalo ngama puro gi liech. Ne odanga nyamangura ne kiyete loka. Mana go yie. Ma puoth ng'ato. Ok en maro, en ma sirikal mamalo. And adwa ni mondo joonge ni kaka county watemo kar mwanyalo. To benda kwa jachung Kisumu West kanyo. Okay. Nikech ing'eyo ni mago koro wacho ni koro margi koso kamano. Wacho no dongi bito po gibiro. Kera and Kura and Kena, all of them up there. This is a county road. Onego dhi go uwi e parliament kanyo nikech yo chak pinyo jo thoroughly. Yeah. Omiaran gadiera gi jo Kisumu. Kada bede mane koro kanya dhi kod gi ng'o e ng'anyo. To kare ni ok an deputy governor. Da dhi kod ng'anyo kendara ng'o ok ber. Omiyo jo monego bed loso ndara no. They should move with speed and implement that road. Okay. Kisumu ka endi wach moro liekore ni dwaro kom mar gavana. En adieri. Ni wach no liekore. Iwache kuonde mang'eny akeni imbise winje. Mana mapiyo piyo. Kisumu bang Professor Peter Anyang' Nyong'o nyaka wanene matut ahinya. Ing'eyo ni ngire gi baba king'iyo gik mang'eny makoro sani timore Kenya kagi. And if you look at Vision 2030, yeah, Kenyal rule gi out of the center stage. Kata most of these bypasses are ngogi ni matimore kagi. Omiyo kane governor biro e county ma Kisumu ne ogoro manifesto mokwongo titire. Ogoro mar ariyo miluongo nang'o wasetimo ng'o wadok tim. Adiera manitie en nitie gik mang'eny ahinya ma governor boro nosetimo maber. To ka ok watang' to ka ok wayudo ng'ama nyalo umo gik mosetimogo kaka gweno umo nyithinde, kaka gweno umo tonge. If we cannot get somebody to safeguard the games, then we lose. And there are countless numbers of examples, Trevor. Secondly, nitie gik mang'eny ma bro nosechako ma samoro pok orumo. I'll give you an example. We have said no down or Lake Kisumu mondo ngi Lake Victoria. Kisumu should then face Lake Victoria, not turning her back on Lake Victoria. Once I identify so many projects there, I think the ones that we think are bankable are more than 16. I am certain by the time Governor Nyong'o is leaving, the 16 will not be being realized. We're saying watch my urban mobility plan. We're saying watch local area physical development plan. We're going to be a port, we're going to be operationalized. Ka wayudo SGR ka wuok kanya kabiro kanyo. Wan gi gimilongo ni special economic zone. Sama meli obiro Kisumu kelo mwandu ka ang'o ma gidok godo. Okay? Ka yudo ng'ama ok ne kuma noneno. Kada kuma pati neno, and that's possible. We have had a Sonko moment in Nairobi. We have had a Waititi moment in Kiambu. And I think in Kisumu we are not ready for it. And so I am in contention. Ani eng'wech mar bedo governor mar ang'owa mar county Kisumu ma Kisumu gi gimomiyo. Okay? Nikech I think ni bedo but Governor Nyong'o and bedo but Baba Raila Amolo Odinga neno gima gineno. Okay? Kapo nono ni ok atimo kamano to anyalo gidongere fail jo Kisumu because I think there is no alternative. Pero yo bochungo digo que nego oromo to komni. Ano kawacho. Koro manyiso ni koro kata ka jo Kisumu mi telo. In king'iyo to kuonde mage midwa chakogo. Nikech iwacho maber ni nitiere gik moko ma Anyang' Nyong'o osechako monego bed ni rumo. To in iwuon kaka Dr. Matthews Owili. Ang'ono ming'iyo kama mikoni anto komiya to mae gima dwana kuonga chako. Sani pod an jalup governor ok an governor. Mang'eyo masewacho ni en ni kabedo governor tabro safeguard gik mabeyo duto te mangire osetimo. Awacho bende nabro tieko gik moko duto te mosechako mapok otimo mapok orumo. To awacho bende nabro chopo keyo mare. Chalo ng'ama nyopuro, chalo ng'ama nyodoyo tidhi kamoro. Abro teko keyo mare nikech ang'eyo ni katieko keyo no kalo gi plan mang'isi cha to Kisumu nyalo timo ang'owa, Kisumu nyalo konyore. To in terms of gima bro timo kaka an to kanyalo wacho sani an pod an jalup governor. Campaign pok oromo. Ok anyal golo ni manifesto masani mondo ami sabuni.
Sapodi. To josiasa makoro weche dhi mbele ma jopinygi in ang'o medigomb ni mondo jopiny okete pachgi ahinya nikech ing'eni kata wawacho kamano siasa to semana chakore nitiere joma nigi luoro ni koso bino ODM udhi donje sirikal chutho udhi chungo ng'atu udhi weru gi Ruto udhi bedo gi Ruto ji penjo no mang'eny ini bedo but jotelo gi ang'o madhi timore mbele an laktar to nitie gimiluongo ni historia okay inyalo ng'eyo gima biro mbele kaluwore gi historia mati mang'o mowuok chien nyaka ne wachak donje coalition kaka ODM kane jo winja maber ahinya e gironi there is no single time mapok wa produce a presidential candidate koso nitie dongo onge okay omiyo an gima ng'eyo ni ODM gi dho ngere remains one united indivisible party not just indivisible, mighty ODM party. Okay? And that bridge we cross when we get there. But gima wangeyo. Okay? And nya winjo kaker odungira ndanyo wache. Ibura moro nyawane kode. Ni one emwadhi kelo presidential candidate. Koro kapo ni wane arrangement mora. Okay? To koro wan wangeni wane presidential candidate gimbe giwache magen godo waburu winjore at that point. To sani kaka wange nyo watimo elections be one kende party matimo elections every other time onego beniti mango elections okay nyo waseti menyaka constituency inge mano wadhi ango okay was strengthen our party okay wabedo ready nikichonga wadhi ango wadhi elwen okay omiyo samidhi elwen idhi elwen kendo ngo ungi telo matero ngo matero elwen to can't see anything madhi timore at that point bro timore la logo toksan okay wan sane wangeyo ni kaka ODM kaka wasebedo ng'adala mokalo wane mwanga gi jachung marang'o mar president yeah penjna DJ ni ndara mawuok Mamboleo nyaka got Nyabondo ka Julu ibiro kete lam karang'o ndara ni obedo ignored since independence ma Pastor Jonathan Owuor jaka Julu East na mawuok Mamboleo kadhi got Nyabondo gima ng'eyo ni ndara mawuok Mamboleo kadhi cho nyaka Fontana ni go lam sani to wan gi Sparrows to mana en achiel kuomgi koro rita ing'eyo Sparrows like koro ini Nyabondo ing'eni kane iloso ndara mawuok Kisii kadhi nyaka Ahero to gigono lam madhi nyaka Kabwana Ines gicha gigo lam mawuok Oyugis kadhi nyaka Kindu Bay koso ng'e kamano gin kundego omiyo mano bende timang'o bende biro koro gibedo mos there are a few Sparrows madhi timore kanyo and jatend piny oseduogo joge pap I mean in ndalo moko ne gionge koro sani giseduogo gichako tich ne ngime dhi tim yeah engineer Akida wacho ni winji maler mos na incoming governor ma Kisumu chopo ire matek yo piny ywak ni yudi tek makamu bino wacho ni mos na Dr. Willy imose gi director mar broad based nationally broad based wano makamu kakoro wadhi kumoti ke gini ini ang'o madier ni mondo jopiny owinj kuomi kae kawuono deputy governor kakore ng'eyo e weche mopogore wach mar siasa wach mar kuma piny dhiye ang'o midwa ni giwinj kuomi kawuono maler nitie weche mang'eny ahinya madwa ni mondo giwinj kuoma to nikech koro ikela ka to be nitie gima ne wacho kodi kaka kawuono e weche mag devolution to gi weche ma push pull ang'o gini osewacho ahinya kuom ndalo mang'eny ni mibadhi chando ji e piny mar Kenya to pile ka ji paro wach ma mibadhi tiparo jotelo kata joma ni e migepe wa samoro kidhiri mondo miyud kony to nyalo kwayi gimoro to chalo ka gima jo Kenya bende koro sani oseyie ni onge gima inyalo yudo ka okitimo ang'owa ka okigolo gimoro adwa ni mondo mi akwa jowa ma jo Kenya ni wagol wach mar mibadhi ang'owa e pachwa okay ng'ama kao ilongo na ng'ama kao asoya gi ng'ama chiwa asoya gin te gin guilty kaso kamano omiyo kidhi mondo yud kony moloyo te office mar piny owacho kiki paro nyaka tim gimoro ka tim ng'owa e kaptim ni gino idhi mondo demand nyaka tim ng'owa nyaka tim ni gino to in ng'ama bende chiwo service ng'ama chiwo service wa desist kata wawere gi weche mag ng'owa
gi weche mag mibadhi, okay? Nikech mibadhi ni kangi Trevor and one single most important thing kata factor mamiyo Kenya dok chien. Mani gima lich mogik. Neno ka nitiere ote mang'eny moseor ka wasoma na moko matin kaso bolora lura chenro ni ma Morris mar Kabonyo ocho na penjo jalup gavana weche mag pur mar mchele dagi kete mbele agenda margi. Nitie agenda malich ahinya. Nitie mashin manche no wanyiewo makinya ngire kete koke mondo mi en gilo ni PPP nikech ing'eyo ni samoro counties bende ok nyal timo ala malo kagini koro it's a public private partnership mano kiny machielo en ni wa increase land under irrigation and then mechanization tingni minyalo puro wang ogene go ting kamilo ni halo tractor mabendo wa partner gi county mondo mi ogine okonjo and then itie gine machine maduong kendo other than ma county oketo ni midhi keto no gi piny owacho mamalo, okay? Oseket $150 mar Ahero to kod Lower Kuja ma Migori, okay? Mondo gimiluongo ni uptake, mondo rice odhi nyaka Uganda bed process ka duoka. Watim gimitimono kanye mana Ahero kanyo kata Lower Kuja kucha. Okay. Ma Victor Nyakwar Sulmena ka wuka Julu Owili wamiyo promotion 2027 nyaka governor. Okongo Joshua Ture wacho ni Ramogi TV Owili oromo telo kendo Kisumu biro dhi mbele ka jopiny omako lwete. Ongera jatelo. Kaso ntima wacho kendo kutieko ni riek ok inyal keto manifesto ni to pok utieko tich gi prof. Mago jogi wajo Kisumu bayro wach. Erokamano mane kama weche no mar duol gama deputy governor erokamano ahinya kuom erokamano wadwa. Mamora ahinya chopo ka oluongo ni homeboy. My homeboy. Erokamano mane His Excellency Dr. Matthews Owili jalup gavana ma Kisumu kwa go mbaka e chenro mar duol mane kama weche no erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV ka an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakach deno Ombija taya Nyakwar guok ocha pesa wanere Sadik. Ingia patapata.com sahi and pata the best gaming experience in town. Enjoy the games and pata big wins instantly. Look